Thiere bila mama Kalda sub county Manyatike kinde marakruok nobedo kendo bila kod jopiny mane ba ng'anyo ka yuago rochruok mari ta kwe gwenge mama Kalda. Yuak jopiny obiro bang' achiel kuom johala ne ochiel kod lisasi mowito ngimane otieno mar tarik 12 dweni. Jojuma mioler. Kendo itekwe wach ni gionge kod lipot mag ng'at moramora mane ochiel kod magine mowito ngimane e kinde rakruok mane obedo kendo bila ka achiel kod jopiny mane omonjo tesendo bila mama Kalda e sub county Manyatike ka giyuago rochruok mag arita kwe. Moko kuom familia gwego mag Makalda kod jopiny osewuok oko ka wach rawere ariyo ne owito ngimagi e kinde rakruok no. Ni koro nyore ko suti nyamera ka eri ko e business ne sariyo pokoromo osesute ka achiel gi chuore poko tieko dwe kata dweche ariyo ochako suti ng'ama chielo ka jopiny oneno lit ma jopiny owuok mondo giyud ratichgi ochako negi ji matiende ni wan e Kenya mane kwa national chakre be wasekwande DC Dio OCS OCPD omi transfer ode. Sharona wuoni yango ni owadgi manyinge en Kevin Omuto ne lisasi omako e agoge e kinde moro koni owuok e tich ka odhi dala kendo ne owito ngimane kanyo. Yuaruok ni kinde bila ka achiel kod jopiny mane okelo tho, hinyruok ka achiel kod kethruok mag mwandu, okwede kod jopiny ka achiel kod woman rep ma county ma Migori Fatuma Mohamed bende koro osebila kuom tiyo kod teko mathoth. Security momiwa namba 1 gikia tije manokelo gi ka. Namba 1 security mobiro ka giweyo rito jopiny girito businesses mag ji mopogore lynching site mana namba 1 kama security moningo rito. Namba 2 miere jo pesa kanyo miyude security moningo bed ni ritowa. Koro nyo giwuok gi kwe ma gidhi nyaka dho gate kanyo, lakini e kindgi moko kanyo moko nyochako bayo kite nikech kora pani kanyo nyisgi ni girito jatelo maduong' biro mondo wuok kodgi ne girito mar seche mang'eny. Koro gin ne gineno ni jogi ok dwar konyowa, koro gikawo chako bayo kite, gichako wang'o gik moko, gichako goro gi polise. Bang' mano koko nobedo mang'eny kabisa marach ma giwang'o gik moko ma vijana ariyo nonegi. Jodak Manyatike kod jotelo ma opogore wacho ni gisebedo ka giyuago rochruok mag arita kwe to tindari kwe ok osebedo ka winjo ywakgi ka koro giramo ni obila ma osebudho kanyo nyaka koro loki. Jopiny ywak ka giwacho ni polise Manyatike ka osebudho, ging'iyo gi jopiny kata koko kuo mar bunde mar jooko no nitie gik maricho ma gineno ni polise gitimo nikech ng'iyo osebedo mang'eny. Ne gikwayo ni mondo jogi obed transferred. Action noko kaw ma jogi noko bedo transferred. Ok ni ok gidwaro police area, gidwaro police but giwacho ni kelnwa uru moko mapok ong'iyo gi jogi. Mano kel Nyatike ka gingirito sites mag mining ogirito jopiny. Mar ang'wen mogik ne wakwayo telo mamalo mar gavana Ochilo gi teko ma en godo olwilnwa jogo miwa kata moko bio konywa nikech gisebudho ka. Giwacho ni nitie jomahundu ma omanre kod bunde machal ka gima tiyo kod obila e monjo johala e kar dak mama Kalda. Kamishona ma Nyanza Flora Moro mane olimo tesendo bila ni mama Kalda ne owacho ni obila onge kod lipot mar ng'at mane onegi kod lisasi ka gimong'eyo en obila maromo 6 ne do hiruok e kinde rakruok no kendo mwandu mathoth moting'o nyamburko mar obila ne okethore. Moro ne osejo piny kuom tiyo kod teko mathoth e kinde mane gidhi manyo ratichgi e tesendo bila mama Kalda. Adek mokalo nitie nyako matin miluongo ni Jedida mane ogo gi bunde, chuore be nogo gi bunde, ma sani gin jomo ng'ol. Jedida ok nyal wuotho kendo e ngimane. Sani en ng'ama ng'ol makoro gikete wheelchair nyaka chieng'. Nyocha kijana moro bende matiyo M-Pesa mane area achiel bende ogo gi bunde ma eto to koro tho. George Juma, Ramogi TV, Migori.